Nyakwar Ramogi Ajwang' asingoni ni bang' chal mar fwambo to abiro bedo kabedo piny kod yawuot Luo kaachiel kod nyi onagi ma gin rowere e pacho kae mar mondo mi wago mbaka kotudore kod lony manyasani mano mar Artificial Intelligence kata AI. Artificial Intelligence kata AI nyaka sani othiro dongruok kose okonyo e bero dongruok kata jiwo dongruok e pacho kae, ahinya ahinya to e sectors mopogore opogore e pacho kae. Kaluwore ni nyaka sani wang'e ni mano en lony manyasani ma rowere matindo kaachiel kod jomamoko thoro tiyo godo e pacho kae. Ponono in nyakwar Ramogi Ajwang' ok inyal bedo koda ng'eyo matut ni AI ni to en ang'o kata artificial intelligence ni en ang'o. Mano emomiyo wabago twak maket kod mae mar mondo mi wapor wach, wapuonjre ni lony manyasani mano mar artificial intelligence kata AI ere kaka wanyalo tiyo kode e yo makare kata e yore mopogore opogore mar mondo mi okelnwa dongruok e yo makare. To bende AI ni entiere kod rach mane to entiere kod ber mane? Gino midendo kanyo kod dho ngere ni pros and cons. Ka gintiere godo, ere kaka ponono ng'ato nyalo tiyo kode mar mondo mi kik okelne rach to okelne mana ber kende. Mano emomiyo antiere kae kod rowere auchiel mana kaka asenyisi, nyi onagi kaachiel kod yawuot onagi. Antiere kod nyi onagi adek kaachiel kod yawuot onagi adek. Ada miyogi thuolo mar mondo mi gifulrenwa, ginyiswa nyingegi kaachiel kod kuma giwuoke gi gima gitimo e boma ma Nairobi kae, eka wachak twak marwa okinyi ma kawuono. Achak kodi Leo, machiegni ahinya e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Oyawore ichiew nade kendo machiegni? Achiew maber Joyce, mana in. An nyinga iluonga ni Leo Omwa. Aja Kabonyo Kanyagwal, ahero Nyando, ja Kisumo. Nairobi ka an japuonjre e mbalariany ma Kenyatta University atimo course mar Environmental Science. Kapok adhi mbele Joyce ta adwa gone jo Kenya erokamano. Joma osechung' kodwa e kuyo kaka wan jo mbalariany ma Kenyatta University kaluwore gi accident ma jopuonjre wetewa noyudo kendo wagonu erokamano. Med mana uru lamonwa kuketowa e lwet Nyasaye. Machiegni ahinya twak kendo pod wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mane owito jogegi e masira mar apaya ma kamano. Mano mano juko jopuonjre e mbalariany ma Kenyatta University. Machiegni Juliet. An gi nyinga iluonga ni Juliet Atieno Bwoga. Anya Sakwa Bondo to Nairobi kae ajapuonjre e University of Nairobi asomo bedo okil. Kamano. Machiegni ahinya twak mar okinyi ma kawuono. Morgan, machiegni. Aya, kata kamano inyisa ni pod imakna mana paro gi kanyo matin, chal ni wantiere kod ng'ikruok e tudruok kodi. Machiegni Sizel. Erokamano Joyce, an iluonga ni Sizel Ouma. Amor biro kawuono kendo mondo watwagi. Koro an e mbalariany miluongo ni Multimedia University. To kendo amor wuoyo kodu kawuono. Yeah. Machiegni ahinya. Asante. Owira Valentine, machiegni ang'e ni muomo gode kod aoche mar mondo mi ichop e chenro mar Mbaka Oromo kawuono. Erokamano, machiegni. Erokamano Joyce. Gi nyinga iluonga ni Owira Valentine. Awuod Migori County, Uriri Constituency, North Kenya Mkago. Koro kone dala, aja thurgo bado. Kawuono wuoth ogola Kilifi past Mombasa. Awacho ni nyaka achop e Ramogi. Wawache kanyakla, wakuodhe wach matin kaka onagi. Kokamano, erokamano. Machiegni ahinya twak mar okinyi ma kawuono. Sharon, machiegni. Erokamano Joyce. Nyinga Sharon Dache, an Nyasuba, to Nairobi kae an e mbalariany ma Kenyatta, asomo bedo jafwambo. Machiegni ahinya twak mar okinyi ma kawuono. Aya, Morgan, akia ka waseloso tudruok makare kuom Morgan. Kata kamano, Morgan biro bedo ka tudre kodwa mana matin. En bende ofulrenwa ni otimo ang'o buore Nairobi ka. Nyakwar Ramogi Ajwang' in bende kaka pile ok wanyal weyi oko e twak. Inyalo tudri kodwa kichwalonwa paro, penjo moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore Morgan. Machiegni inyalo fulrinwa. Yeah, erokamano Joyce, amor ahinya chopo Ramogi TV kae. Gi nyinga an Morgan Odhiambo kendo awuok e dala mar Siaya. Nairobi kae asomo University of Nairobi kendo atimo course mar veterinary medicine. Kendo en kwayona ahinya mondo sirikal owinj ywak mar lakteche. Erokamano. Machiegni ahinya e twak marwa kendo achak kodi okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono watwak kotudore kod artificial intelligence, mano lony manyasani mar AI. In kaka rawera ma podi nitiere e mbalariany, intiere kod ponono ng'eyo mane e wi artificial intelligence ni? Artificial intelligence en lony mobiro ogenerate gik moko kende, gimoro amora ma wadwaro wan kaka jopuonjre wanyalo donjo e mbui kacha kendo ogenerate nwa. Koro koka kora an aneno ni artificial intelligence en gima ber kendo onego wafweny yore mopogre opogre kaka wanyalo ti kod artificial intelligence mondo wanya dongruok e pinywa kae. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya. Sizelin, korka kori artificial intelligence ero, Morgan osewacho ni en artificial intelligence oneno ni en gima ber kendo nyalo nyayo dongruok. In understanding mari mar artificial intelligence en mane? Okay, artificial intelligence mana kaka owacho en gin systems e computer ma temo paro kaka wan dhano. Koro gitemo keto tich obednwa mayot mostly. Emomiyo ibiro yudo gimoro kaka gimoro miluongo ni Chat GPT, nitie moko miluongo ni, okay, kidhi e od e ute ji tinde ibiro winjo ka ji wuoyo gi Alexa moro. Inyalo paro ni nitie ng'ato kanyo miluongo ni Alexa ma matugo ne ji thum, to mano mana AI. Jo nini, jo iPhone be iwinjo ga ka giwuoyo gi Siri ni "Siri, call for me this, Siri, ndikna message ni." Koro ineno ka mano artificial intelligence kendo otemo ketonwa tich obed mayot. To artificial intelligence gi tiyo e migawo mopogore opogore. Gitiyo e health sector, gitiyo kata e education sector, bende gitiyo kumoro amora kata yeah, Kapok sorry. wadonje kata e matut kuonde ma gitiye to kaka ginyalo konyo, in bende korka kori isewacho ni AI kata artificial intelligence konyo, matiende ni gimiyo tich bedo mayot. Matiende ni artificial intelligence no kobiro mang'eny ahinya e pacho ka eliyo pono nyalo miyo ji bedo lazy, kaluwore ni koro ng'ato ok ti matek, wacho ni aa dong Siri nitie, kadwaro goyo sim bro gochona, Alexa nitie, kadwaro tugo thum to bro goyona, ponono kata kadwa ndiko gimoro to nitiere Chat GPT. Yes, AI kelo laziness mang'eny kabisa, sana sana e mbalariany kuonde mwasomo. In korka kori mokwongo kata aneno kichake motegno ahinya, korka kori sire koso in ikwede? An Joyce, gimoro amora man e pinyni nigi berne kod rachne. Ibiro yudo ni kata AI ni en gi berne kata rachne, but koro wan kaka joma wabro weigh ka en gi ber mang'eny kata ka en gi rach mang'eny, mano ema koro bro validate kata onego bed nobed kata obedo ni igole. Penjo mipenjo ka okelo laziness, for example, wan kaka jopuonjre, ibiro yudo ka lecturer omiu kata assignment, omiyi kata ni kaw one 2 weeks mondo submit. Ibiro yudo ka japuonjre ninda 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 ninda, to kochopo last day tineno kodhi e Chat GPT to type to gicha ndikone to odhi o print to submit. O copy paste. To copy paste. Koro en gi ber kendo en gi rach, yeah. Laziness to wacho nochwalo laziness. Kabisa. Dache, in korka kori wachni mar artificial intelligence, AI. Okay, mana kaka jowetena nosewacho ni gin gik matiyo, nyawadwa Sizel nosewacho ni gin gik matiyo kaka dhano. An gi pacha ang'e ni AI gin gik matimo mana gima dhano nyalo timo, kaka wuoyo, kaka paro. Koro korka kora aneno ni AI ber nikech okelo yot. Kwawuok e weche mag somo kata e mbalariany kacha, kaka nyawadwa osewacho ni nyathi nyalo tiyo gi Chat GPT mondo otim assignment. Wanyalo ng'iyo kata ka ng'ato dhi e wuoth, iwuok wan e university kaka nyawadwa nowuok obiro Ramogi kae, pok nobiro nyaka nene. Onyalo tiyo gi Google Map ma be en achiel kuom AI mar penjo yo mohingo dhi wuotho kidhi ir dhano ni penjo yo koro okelo yot. Yeah. Juliet, in korka kori ponono kata opogore ni wanyalo wacho ni AI ni onyalo bedo ni okelo laziness ahinya ahinya to e sector mar somo, kaka ji osewacho ni omiyi assignment, deadline en 2 weeks, to in koro otieno monego bed ni usubmit e kiny misedhi e Chat GPT cha kacha to i Google indiko kanyo ni assignment on this this, to okelo ni answers te kendo okelo ga maber ahinya, kendo wanyalo yiere ni okelo Kizungu. Okelo gi kizungu mamit kendo ondike makare ahinya. Ere kaka inyalo ti kode e yo makare mar mondo mi ponono kwachako kod sector mar somo, mar mondo mi ojiw somo ahinya ahinya to e skunde kata e mbalariany ma pacho kae, Juliet? Okay, kaka wanyalo tiyo gi AI, mokwongo anyalo wacho ni AI en gi berne to en gi rachne. Koro gimonego wang'i ni korka berni, nikech AI pok odongre ahinya. Ere kaka ere gima watimo kata ere gima migepe timo mondo mi omed dongo AI. To korka rachno, korka rachne biro kaka itiyo kode. Kwadhi e sector mar somo, wayudo ni nonro osetim mang'eny ma ji oyudo ni AI konyo e sector mar somo nikech okonyo e timo nonro, okonyo jo policy makers on how to make decisions. To but kwaduogo korka nyithindo, tiyudo niya, jomoko miyo yot to but jomoko nene ka en gima rach. Awach ni seche moko kaka wan kapo ni onego bed ni watimo penj, tiyudo ni seche moko idwa tiyo gi AI mondo mi itim tich momini, tiyudo ni lecturer madhi mark ni gini obende odhi run tijini e AI. Tiyudo kamano koro bedo a penalty on your side. To but still challenge mopose koro kanyo, nikech konyo to konyo but ok en that efficient nikech ok odhi miyi the correct data. Koro pungufu mokelo kanyo en ni wayudo ni iyudo ni nyathi moro, ing'e ni naturally nitie nyithindo mariek mong'e ndiko manyalo draft something, tiyudo ni kotiyo gi AI, ok otiyo gi AI but otiyo gi obwongo ne motimo research and everything, to but ing'e ni AI obedo modernized mondo mi oproduce the obed perfect. Koro ing'e ni to the designing of the AI o believe niya human beings cannot be that perfect even in writing, e ndiko mondo mi oproduce gima ber. Koro emiyudo ni sama ng'ato ndiko to tiji odhi oran, tiyudo ni mano bedo a challenge kuomi. Koro ineno ka kanyo bo pose challenge. To but sector mar somo to konyo nikech kwang'iyo research mosetim, iwacho ni okonyo on policy making. For example, the new curriculum mobedo introduced mar the CBC, for example, iwacho ni AI konyo jopuonje on how to come up with policies ma ji nyalo tiyo godo, ere kaka jopuonje navigate through sector mar somo. Yeah. Koro, the main thing en kaka niya, korka ber ni ere gima onego watim mondo mi wamed gere, to but korka rach ere gima ji timo mondo mi ogol rachne no. Owira Valentine, in korka kori wachni mar AI ahinya ahinya to e sector mar somo kaluwo ni un jopuonjre uduto. Ah, koka kora joluo nogoga ngero ni gima nigi berne nyaka bed gi rachne. Mana kaka jowetena osewacho, AI nigi berne to en gi rachne. Koka kora en gi ber mang'eny moloyo rach. Nitie skunde ma nigi limited resources. Iyudo ka skul nigi library ma is not advanced, but kitiyo gi AI inyalo find resources ma ok inyal yudo e library kendo make work easier, it saves time. Koro koka kora AI is good. Wanyalo mana manyo kaka wanyalo bedo improved mondo mi obed that perfect. Yeah. Iwacho kanyo makare ahinya, to bende Juliet owacho ni ponono wan kaka dhano iyudo ni in inyalo bedo ni in japuonjre, to ponono ka intiere kod rieko mari iwuona ma inyalo ndiko godo mi i express yourself. Kata kamano, ponono kizungu minyalo bedo ni tiyo godo opogore kod mano mantiere e AI, nikech AI kacha en aena fluent English, kendo seche moko nyalo miyi words moko ma kena wach ni gin ambiguous words ma ponono ng'ato nyalo penjore ni yawa, ah, ma to ok en ndiko mar ng'ani. Kata kamano, ere kaka inyalo ti kode e yo makare? Kachako kodi kendo, Morgan, mar mondo mi ponono omodify e yo makare mar mondo mi odonji kata okonya e chopo dwaro ahinya ahinya mag jopuonjre e skul, mar mondo mi ponono kata kitiyo kode to lecturer kik ng'e kata ni aa, ma to ok en ndiko mar japuonjre ni. Okay, koro wan kaka students, for example, University of Nairobi, penj watimo e simu. Koro iyudo ni question oketni question kanyo, japuonj penji a question. Koro iyudo ni students mang'eny Gi copy that question, gitero e AI, AI generate answer, gikawo answer no, giduoko ni japuonj. Koro Mana kaka ondike no ma ok imodify kata. Kaka ondike no. Koro challenge nitiere kanyo. Koro an kaka Morgan anyalo wacho ni migao mar lony onego rang kaka inyalo ket AI ma kitiyo kode ka watimo penj to onyalo monitor students ma ka student ogolo answer from AI to japuonj nyalo fwenyo ni duoko ni owuok e AI. Mana add on top of Kinya medo that. gimoro. We amed gimoro. Ing'e ni AI ok orach sana. Nikech as students onego wati kode maber kaka a research tool. Onego okonywa. Koro ok ayie gi idea mar ni onego wadu away kode, but onego wati kode maber, okay? Nikech it's true, one students komiwa penj, wabro mana type on ChatGPT and then we submit it to jopuonj, but onego wang'i wan kaka students ni wanyalo timo ang'o kiyudo information ni, what can you do? Donge inyalo temo loko some words, nikech AI ng'eny gi delve delve mang'eny. Symphony symphony, ang'e ni you can relate, joma timo ga research gi AI gi ChatGPT. Koro inyalo, it's very easy mondo ng'ato ong'e ni text ni ondik gi AI to ma ondik gi dhano. Koro in kaka student onego ibed mana very prudent enough mondo ine kaka inyalo tiyo kode maber, okonyi manyo information midwaro cha, but now ti gi obuongo ni, ti kode maber mondo kik lecturer obi one ni itiyo Anyalo kode. medo kanyo. Yeah. Owacho ni iti gi, like, yes, en adier ni AI ok wanyal golo, en gima easier to stay, yeah. Koro ok wanyal gole chuth, en gima just on how, ere kaka wadhi improve efficiency mare, kaka owacho no ni koro kaka nyathi itigo obwongo ni kaka student. Ing'e ni wantie Gen Z. Ok inyal expect ni ng'ato en odonjo e od penj to ng'e ni nitie AI madhi miye answer. Koro aneno ni modification monego bedi kata nini monego timne AI ni en ni sama idhi penjo penjo cha, onego miyi the plot on how to tackle that thing. Ok onego miyi the exact word. Awach ni seche moko ka omiyi penjo ni tim research on something, ok onego miyi an exact research, nonro mar gino, but onego miyi steps monego bed ni iluwo, like onego bed kaka guide, gima guide. Yeah, guidelines. I think ni mano e gima wanyalo timo mondo mi wakony, nikech nyawo to kelo nyawo mang'eny. Yeah. Kendo nyalo bedo noduoko piny kata kiwango mar somo ka ng'ato po nono oketo pache te ni anto kik asom, AI biro bedo ka miya duoko te. Mano adier. Koro ema neno ni o lower down the critical thinking, nikech ng'ato ok nyal bet piny mondo o analyze ni oh, ere kaka dhi come up with the nini, duoko madhi chiwo od penj. Koro mano ema ineno ka jomoko kata seche moko ipenjo ng'ato penj, irado kode tipenje penjo mane otimo e od penj, ok onyal miyi maler nikech ok obet piny mopare. Yeah, koro mano Then- Owino, in be nitiere gima ne ili. Yes, and then aparo ni nitiere of late nitiere anti chat GPQ, anti chat GPT mano manyalo Anti? Anti chat GPT. Chat GTP. Yes, ma inyalo oro information ma student ondiko kanyo to confirm ni ocheck ni ka, No, ka kotiyo gi nogole exact kucha. words. Mano be aparo ni inyalo tigo mondo omi monitor kaka student tiyo kode. Koro a wise student nyalo kawo some few words, onyalo select just a few instead of tiyo kode te. Mano aparo ni nyalo konyo matin moloyo gole agola oko. Mano bende nyalo duoko wa piny kaka nyithi sikul. Ing'e ni anti chat GPT no bende Mano be- oppose challenge bende, nikech ing'e ni lecturers be sani tiyo kode mondo mi ogol penjo manyiso nyithindo. Koro ing'e no en odhi run tiji, tiyudo ni seche moko ng'ato ondiko tich maler, like en gi that command mar languages motiyo godo kanyo. Koro ing'e ni kondiko to lecturer be dhi run to yudo ka ng'ani nyathino tiyo gi, ing'e ni nyithindo moko nitie modong kata skunde ma gisome nopuonjgi, like ginyalo ndiko research maber kendo ginyalo timo ma perfect. Koro ni koran tijgi, koro mano be is a challenge kuom nyithindo moko. Koro chune ni sama otimo penj cha, ok onyal ndiko e level monego bed nochope, nikech ofeel ni ah, kandiko ma perfect to To ChatGPT ng'eno bedo designed to be, it's Perfect. Humanized, yeah, to be perfect in some point, not 100% but around 90%. Koro iyudo ni odhi produce some of the words kanyo. There's a time manakawo a document more 19 something ti run through ChatGPT, ting'eno kelo ni it is 70, almost to 80% ChatGPT. Koro wapenje ni AI was not there in those 19 early 19s. En gimobiro sani. Yeah, en gimobiro sani. Koro ineno ni modification mare be is a hindrance ne jopuonjre masani. Wawinja ne Leo Joyce, mondi kaeto nini the gap Sharon. Okay, the gap mantie e AI en ni wan in the market wan gi producers gi consumers. To ka nitie gap between consumers gi producers, tibiro biro yudo ka product bedo misused kabisa. Koro gima nyalo advice ni the Google community and the joma, the elites manobiro gi technology mar AI, onego gi create gimiluongo ni consumer awareness mondo gipuonjwa kaka onego bed ni watiyo gi gini, mondo gimiwa kata limit, kaka koro nyaminwa osewacho ni kipenjo penjo kacha cha ok onego bed ni omiyi exact words, nomiyi answers, to ber komiyi steps monego bed ni itiyogo mar tackle that equation. Kendo chak gima onego bed ni watimo wan kaka rowere man e campus, kipenjo penjo e Chat GPT kata e AI kacha cha, we copy paste, dhi kacha cha, ti kode ka research tool, dhiyo isom gimowacho. Kisang'e gimowacho to try itim penjo cha gi your own words mondo omedi innovation. Ah, to bing'e ni Leo, wan kaka dhano, adiera adiera kwadok kadiera, ponono ni onge idea moro amora ewi gimoro, to the moment misesome kacha, mano e gima biro stick e wiyi. Ere kaka inyalo koro modify e yo makare? Nikech ineno ni gimineno mokwongo kata gimisomo mokwongo ema biro bedo e pachi, ma kata modification nyalo bedo marach matek. Magi gik makelo copy pasting, ema miyo ng'ato copy kacha to paste mana kaka entiere no. Kaluwore ni koro thinking capacity ne kotem no think outside the box, to pod iduoke mana e box kanyo, mano box mar Chat GPT no. Ere kaka inyalo ket gi mano? Awinjo ne Sharon mondi. Gima timore en niya, ka ng'ato mondo mi odhi e Chat GPT kacha, pok oparo gimoro amora. Wan kaka jopuonjre, onego assignment nicha ikuong ibed piny kode, ing'i ane kinyalo time. Koro motami emidhiye AI e Chat GPT kacha ting'i. To kaka nosewachi, many, kik imany penjono kaka en exactly. Many ane gimoro machiegni kode, ya, many ane gimoro machiegni kode ma nyalo lidi midhi michop e nini, e duoko midwaro kacha. Nyawadwa nosewacho ni inyalo yudo kitiyo gi Chat GPT to lecturer bodhi otiyo kode. Oyudo ka gigeu gi chalre, ofwenyo ni nitiyo gi Chat GPT. Koro winjo bed niya, wa kuong wabedo piny, wang'iyo penjo momiwa ni atemo time kia an owuon gi obwongona, koro motama ema dhi ang'iyo e Chat GPT kacha. Kamano. Morgan. Alafu bende Chat GPT, nitiere AI moko mantiere gi limitations. Iyudo ka inyisi ni owinji subscribe, owinji chule. Koro iyudo ng'ato ka kogik kar chulo kacha, oda penjo penjo te, but nitiere penjo ma gitinyise niya apo owinjo bed ni subscribe. Koro aparo apara ni owinjo bed nitiere gi limitations miketo ne jopuonjre kata ng'ato ang'ata matiyo gi AI. Morgan, in be nitiere wach mane in? Ya, koro osiepena owacho ni AI ka inyalo ginyalo kete mondo omiwa guides, to an agombo ni mondo awach ni mano koro ok wager AI, waduoko AI piny. AI wanyalo tiyo kode maber during our studies, odiochieng' kodiochieng' ka wasomo, AI nyalo konyowa kabisa. Kuma AI kelo chandruok en kimiwa assignment kod ka watimo penj, nikech kaka nyawadwa cha nosewacho, AI en kaka resource library, skunde ma library limited resources okonyo. Koro seche momiwa guides, koro kendo onge those resources. Koro anyalo wacho AI, we mondo omiwa everything momiwa, but wan kaka students wanyalo tiyo kode pile ka pile mondo opuonjwa, nikech opuonjowa, o generate gik ma wanyalo bedo ni wakia. Gimoro kendo mantiere en ni laziness osekelo laziness ne students. Koro kata iwacho ni ati wan kaka students woti go obwongowa, mano ok dhi konyo. But an gima anyalo wacho kochopo koro e penj kacha, nitie kaka simu inyalo monitor e mondo kik japuonjre dhi e AI mondo otim kochopo penj, otim gini penj ni kende, kik odhi e AI. Inyalo mana medo gimoro matin. Koro ka- Koso ida pogri kode e paro? Ah, adwa, we are thinking in the same line, but adwa ma medo gimoro matin. Yeah, last time, last week nwatimo cut moro ma online cut. To koro japuonj cha no modify link cha in a way that kisadonjo kacha, ki log out, ibedo logged out automatically. Ok iduogi. Mondo omi monitor weche mag copy pasting. Koro wapani mano is one of the ways mwanyalo tiyo godo mondo wa limit jok matiyo kode sa penj. Kisadonjo e link kacha, ibed e link no nyaka itiek penj. To once ni iwuok oko, mano you are gone. Yes. Iwacho kanyo makare ahinya. Sharon bende adwa dwa mede gimoro. To Sharon bende iwacho ni nitiere ponono kido mopogore opogore mag AI ma ji nyalo bedo ni tiyo godo kopogore kod Chat GPT ma bende wasetwak wacho ni ponono nyalo bedo nokelo laziness, onyalo bedo nojiwo weche mag somo, to ponono oduoko kata piny thinking capacity mar ng'ato. Ponono gin kidienje kaka mage kata AI mage ma ji thoro tiyo godo ahinya ahinya to rowere matindo ma sani luongore ni Gen Z? Okay, AI gintiere mopogore opogore. Wanyalo chako gi social media en AI. Wan gi Google Map mi ipenjo godo yore. Kata TikTok ma bende sani rowere, thoth rowere tiyo godo, nitiere gi AI. Iyudo kidhi e TikTok kacha, nitiere gik miluongo ni filters. Inyalo keto filter to goli ma malando to actually in rateng'. Nitiere AI ma loso duol. Iyudo ka an kaka awuoyo ni awuoyo gi duol mopogore gi duol midhi yuda godo ka nawuoyo godo e TikTok kacha. Koro AI gintiere mopogore opogore, nitiere chatbots, ya ging'eny to gikonyo e yore mopogore opogore. To kata kamano bende rach gi po nitiere kaka e TikTok kanyo, filters go iromo gi in nyadendi, iromo gowadwa ni e TikTok kacha, iromo kode e social media moro amora, oneni ka in nyathi malando, uwinjoru, ooroni fare, ibiro kichopo oyudo kirateng' duondi mopogore kaka ne in godo. Koro AI sana sana mae social media nyalo miyo ji wuondore kata nyalo kelo misinformation. Yeah. Iwacho kanyo makare ahinya ni ponono inyalo chopo to gima iyudo e ground to opogore, gigo timore adiera. Ka anyalo medo mana matin e wach mane owadwa cha owacho ni ka itimo penj owinjo bed ni kik wati gi AI. Gin ne giwacho kaka mbalariany ma university gitimo penj gi simu online. Wan kaka mbalariany ma Kenyatta ok watim penj gi simu. Watimo penj e room. Booklet. Physically. To, physically. To sama watimo penj no onge donjo gi simu. Koro mano automatically nyathi kodhi kacha ok onyal tiyo gi AI. Koro skunde bo owinjo ket iluongo nang'o? Chike kosa? Ya, owinjo ket chike mopogore opogore ma mono nyithindo tiyo asasa gi AI. Kamano. Asizel, in bende idwa medo gimoro nikech an bende nyaka sani ang'e ni asepuonjora ni nitiere kido mopogore opogore mag AI nyaka mano mar loko duol. Nadwa medo kar loko duol kanyo. Ing'e ni tinde I think it was the past week moro nitie jama moro e TikTok mabe wuondo ji, osebedo ga kowuondo ji sana ni en nyako. Koro ogoyo ne ji simu to kwayo fare kamano kamano, wuondore ni en. Koro ineno gini wanyalo tiyo kode maber, but bende kitiyo kode marach to it can lead to such issues kaka con men tiyo kode ni to change their voice, eh? But berne ng'eny moloyo rachne. In a case like an kaka jafwambo, nitiere gik ma waloso ga miluongo ni posters, graphic designs. Ing'e ni nitie softwares ma watiyo godo kaka Adobe Photoshop, to ok giyot ga sana ng'eyo, but tinde AI oketo tich yot. Kidwaro loso poster, idhi mana e Canva piyo piyo tise loso gima ber, very presentable. Kendo koketi mbele in gi ng'ama otiyo gi Photoshop to in gi ng'ama otiyo gi Canva, your work will still be maber, ma perfect, okay? So kaka itiyo kode ema matter. Inyalo tiyo kode to help you boost creativity ni. Koro ok orach sana, it's a helping tool. Kaka itiyo kode ema matter. Yeah. Canva no be en achiel kuom AI? Yeah, en gi generative feature ne ma kidwaro picha moro kata dong uloso ga poster kaka poster mane ulosonwa cha. Koro kidwaro picha mar gari e poster ni no inyise ni ketna gari ma rakwar toketo, ketna graphic machal kama toketo, but dong nyaka ikomande, nyaka i have in kaka dhano nyaka you have that idea. Koro you use it complementarily. Yeah. In eminyise In gimidwaro ni eminyise. otim. Yeah. Ok onyal timo mano kende. Yeah. Leo korka kori. Mana kaka osewacho, AI ber kabisa kendo en gima inyalo tigo. Ahero kaka nuketo penjo no. Ing'e ni mara mingi kidwaro ng'eyo pach ng'ato, itemo miye penjo in a negative way mondo obed gi hard time mondo prove the question. Nupenjo ni AI ni bobe no othiro dongruok. AI kelo dongruok mang'eny kabisa. Sama nabiro ka nakawo Uber moro to aneno ka driver oketo simu ka to awinjo ka nyako moro wuok kode turn left turn turn mwachopo kae. Koro magi techniques moko watiyogo to nyalo kelo dongruok. For example, an kaka timo environmental science anya bedo ni adwaro dhi monitor a resource kata mana e Amazon forest, to mondo achak wuoth mag gigi in the middle of that forest dhi bedo gi challenges mang'eny. Koro wanya tiyo gi gik moko kaka drones, wanya bedo kata gi sensors moko ma miya data e chuny Amazon kacha ma dhi utilize data ma koro gima ber kwatimo watiyo gi AI maber to okelo dongruok, to kwa misuse to wathiro dongruok. Yeah, just Juliet, Juliet korka kori. Korka kori pod ni par ni gin AI kaka mage kata AI technologies kaka mage ma rowere tiyo godo sani mang'eny ahinya. Inyalo nyisowa kata ranyisi ni kaka okil isomo mar mondo mi ibed okil ponono mage muthoro tiyo godo ahinya ma ponono nitiere kod ber kata mage mantiere kod rach kaachiel kod wach mane idwa medo. Wach mana da medo nen ma watna nowacho ni kwang'iyo AI onego bed onego wa regulate tineno ka mano be nitie challenge mopose nikech kwang'iyo the main reason nini reason manomiyo AI obiro en because of to transform. It was to transform a sector mar somo, a sector mar teach, like in so many sectors. Mano was the main reason. Yes, opose a challenge nikech koro kaka ipenjo ni gin mage mabeyo, thothgi gin mabeyo kaka ing'e ni kuom nyithindo ma pod somo ok nyal tiyo gi Chat GPT nikech gini mano ok chul maonge pesa mok nyal chulo, to ba nitie the advanced ones ma jomoko bende tiyo godo. Koro kwang'iyo koro e sector marwa kaka ing'e ni kaka AI nobiro to ne nitie debate manowuoke ni oh AI dhi replace nini future lawyers, to but mano was not the case. AI ok ni kae mondo mi o replace okil nikech wayudo ni AI definitely the feeding of the data and everything, it's through the human being. Gin ema gi feed the data and everything. Koro kwang'iyo ing'e ni there is this the mimicking AI. For example, if it's supposed to kowuok mondo mi odhi ochung' e court ni odwa defend ng'ato motimo makosa, tiyudo ni seche moko odhi obedo designed in a way mok onyal show the expression by the time o offer the defense and everything. Koro wayudo ni AI en just to help boost the sector mar law, but ok entie mondo mi o replace okil and everything. Yeah, so the main reason behind it is just to transform, en mana ni out of this transformation ema wayudo ni jomoko nigi a different thought of it. Yeah, to but sectors moko to wayudo ni onyalo pose an hindrance ne jotich nikech wayudo ni kwadhi e the technology nikech there is a thought ni maybe if you go to banks there is a nitie paro ma ji wacho ni nitie age ma kwachope tiyudo ni koro is the technology ema koro dhi tiyo, the AI, the design and everything ema dhi tiyo, but still they need to be nyaka gibed regulated. Koro emineno ka ok ginyal replace human fully. Yeah, cause Nikech gibede gintie shortage ma gin go. Nikech bende moko kuom gi humans be ema nyaka control gi eka gin ema nitie yo gi feed the makare. data and everything. Yeah. Owira Valentine, in be nitie gima idwa An medo? bende I just wanted to re-emphasize gima ne Leo wacho. AI ber. Kata an anabiro ka I'm here for the first time. But na tiyo gi Google Map, a Google ni tadhi kanye to an kanye. Koro kachopo kama ok onyalo ket kama adhiye mayom. Koro mano anyalo wacho ni is one of the advantages mag AI. And then another thing, over reliance ema koro ketho gini. Iyudo ka koro ng'ama nyalo think, somebody who can criticize, ok onyal koro nikech over dependence. Olela gite ma kata ang' ipenj mana ni what is your name? Pache moro koni nokwongo oringo odhi kacha, odhi o confirm. Eh, koro kadi ka government nyalo biro gi away moro monyalo bedo limited matin to nyalo konyo. But again, limitation be kichako iketne tiyudo ka jok moko dhi nyore. Nitie jok mo depend on AI fully. Information moro amora nyaka oyud mana kanyo. Nikech resources ok wan well equipped gi resources te. Nitie moko ma nyaka ang' iyud mana e media to mana through AI. Koro it is still a challenge still. Yeah, koro but still we hope for the best. Adache bende dwa medo gimoro. Kanyalo wuoye wach mar kaka Leo nowacho ni inyalo tiyo gi drone kidhi kumoro ama kimanyo gimoro. Anyalo wuoye rach mare. Inyalo yudo ka an gi sigu moro gi Leo to anyalo nyiewo drone cha tawacho ni adwa luwo Leo ni kumoro amora modhiye. Koro en gi security issues. Ng'ato nyalo timo ne ng'ato gimoro kotiyo gi AI. Oluwi gi gicha, onyalo oro gimoro matimreni kotiyo gi mano nikech ok ochuno ni koro nyaka oluwi aluwa ni oluwo bang'e ong'e ni bonene. But koro kotiyo gi drone cha oneno ni erendi kawuono Leo wuok dhi town e chonde osechopo kuma kama gimotimo kama ng'ato nyalo luwi sana and that security and privacy. Yeah. Onyalo chocho. Onyalo Mak mana chocho. paro no gi kanyo mondi li adwa ni wakaw yueyo mokwongo mondi e twak marwa mar mbaka oromo okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' ineno ka paro kata mbaka koka bedo mamit omiyo med mana kete Ramogi TV wamodho pi matin waduogo kik idhi mabor. Atakayefunga mwezi wa Ramadhan hali ya kuwa na imani na kutaraji malipo husamehewa yote yaliyotangulia katika madhambi aliyoyafanya. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Quran tukufu. Bonyeza star 811 star 272 hash kupata faida za saum kama sikiza tuni yako. Yud thuolo mar ng'eyo, mor, yie kod thum mar pako Nyasaye. Bedo gi yie motegno kendo bedo gi mor kod kwe e odiochieng' Jumapil. Wakelo ni wende Nyasaye kod jower wende Nyasaye. Nyithindo bende nyiso hera ma gin godo ni Nyasaye. Sigendni kod wach Nyasaye mamulo chuny ji. Nitie seche moko roda ma ok inyal lemo, tinyalo bedo gi wach adi? Achiel minyiso Nyasaye. Injili kalo. Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chak e yie chuth. Yie ni chako mine nikech mine ma pitho. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidi oduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kiny wanalimi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night chenro makelo ni luwo benga luwo rumba kaachiel gi ajawa. To koro ka odwa bedo mondisore. An amiel amiela sipea onge ng'ama wacho. Ramogi Night. Tich abich ka tich abich saa 4 otieno. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak mar wecheno mar mbako romo kapo ni kitudri kodwa gi sani pok idek ahinya kalo ni pod wantiere e chuny mbaka kod yawuot Luo kod nyonagi mantiere godo e studio kae okinyi ma kawuono watwak kotudore kod lony manyasani mano mar artificial intelligence AI othiro dongruok koso kelo dongruok mopogore opogore. Kapok nwadhi e yweyo Leo, nitiere wach moro mane Nada medo mana gima nyaminwa owacho. Nowacho security concerns kata privacy concerns. Sana sana nyadi mang'eny kidwa access services mag AI tibiro ibiro yudo kopenji personal details. Obiro nyisi ni ket email, samoro dwaro ID mondo i access information ka. But afterward in kaka individual ikia ni gigagi how safe are they, koso be onyalo tiyo kode mondo ohinya kata gik machal kamago. Number 2 owacho ni inyalo tiyo gi drone mondo i monitor ng'ato, iluw ng'ato. Na watch documentary moro dhawo masani dhi Ukraine gi Russia. Tawinjo ka Putin wacho ni they are very ready to use atomic bomb. Magi gik moko mosalosi mo oti kod AI technology ma anyalo bedo ka gi bomb moro tasete asete e computer anyise ni ring kama kama, lwar kama kama, kichopo to muoj sama chal kama. Koro gik machal kamagi kwatiyogo e yo marach mwanyalo attack go pinje moko to dhi ketho dongruok kabisa. Still on privacy issues, nitie kaka ineno ga kitiyo gi simu ti Google gimoro kata i search e ChatGPT. I don't know, apa ni gitiyo ga gi information mi iketo kanyo no, nikech there's a time when I search about passport sana. To most of the advertisements mane biro na ne gin maga mana mago, sorry. Kadhi e Facebook ineno mana ni you will get a passport this year, you know. Koro data kata, you know, the privacy mari kaka an individual be is limited kitiyo gi AIs gi, nikech ikia kaka gitiyo gi data mi i feed into that system. Chal ni gi nitie kaka piracy moro timore, lakini nyalo bedo ni nitiere kaka ponono gikawo nonro mag ng'ato kata gino ma ng'ato thoro timo research e wiye. The advantage mar penji penjo AI, mano advantage ma gin go, ni mondo technology no ong'e your taste and preference. Koro ki gik mibiro bedo mang'eny ki search ka ema biro kelo ni osang'e ni in interested e field no. But you know that can be also can be a disadvantage, you know? Nikech ka gikelo ni advertisement mang'eny go, to maybe you are not even prepared mar nyiewo gima gi advertise no. Ing'e ni ibro timo impulse buying nikech of that. So they need to oningo gi giti gi data ni kiyie. To wang'e ni AI ni en technology mana kaka usewacho uduto ni entiere kod ber mage to entiere kod rach mage, to bende en technology ma osechako tiyo e pacho kae, kendo en gino mok wanyal wacho ni poni ni inyalo gol ni koro ji odoga e analog kata e yore machon. Kata kamano wang'e ni kopogore kata kod sector mar somo, ere kaka inyalo ti kod AI kata artificial intelligence e sectors mopogore opogore, wachiw kata ranyisi sector mar thieth, sector mar pur kata sector mar kunyo, mar mondo mi okonya e jiwo kata kelo dongruok e anyuola marwa, nikech wang'eyo ni e kinde ma AI nobiro ahinya ahinya to ji osebedo kod luoro ni ponono onyalo miyo kata jomoko ketho tijegi. Kata kodi Valentine, ponono gin sectors kaka mage ma AI ni nyalo konyo, wachak kod ber mondi kapok wadhi e nyalo konyo e jiwo. Gi information man godo, though ok an expert in the field of medicine kata health services, to awinjo ni therapist nyalo tiyo gi, nyalo penjo patient, penjo gik ma otimo, gik ma time, ti feed kacha to gicha kelo ni results and possible solutions. Koro aparo ni mago is one, mano is one of the advantage mar AI. Inyalo ng'eyo information gik onyalo tell gima human being is not able to tell. Koro aparo ni mano can be advantageous. And then still e hospital inyalo ti kode timo research. Yes, iyudo ka gima do idhi manye book, it would have taken long time, quite a long time. You can get the research within some few minutes, sama yude. O save on time. Yeah, koro and I beg us to embrace AI. Yeah, moso health sector. Ober kabisa. Health sector ma in pono ni wacho ni nyalo bedo kotiye yo makare dache. Nikech samoro, just a minute. Nikech samoro ng'ato nigi emergency issue and it needs emergency treatment. What will you do? Ikia. Personally, in daktari, ikia ni itim nang'o. The only way to the only way out en ringo e internet. Penjo nyalo bedo ni guarantee mane ma ng'ato nitiere godo ni AI biro bedo ka chiwo ne duoko maber kata 100% correct. Mano bende manyalo bedo penjo. Mano ema koro still bedo bedo a challenge nyaka gi sani. Nikech in idhi tiyo gi information momino ema idhi tiyogo kaka the best outcome. But koro adieri onge ng'ama ong'eyo. Nikech ikia to osekelni answer mokelni ne mang' nitigo. Chalo mana ng'ama odenyo, idenyo osekelni kuon, you do not have any otherwise. En mana chamo chiemo no. Kamano. Aya, dache kata kapok ichwalo pachi pile ka pile e chenro mar Mbaka Oromo, watudre kod jofwambo magwa mar mondo mi gin bende ginyiswa gino ma giluwo e counties magwa mopogore opogore. Adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e county ma Migori. Oyawre George Juma ka intiere e county ma Migori, inyalo nyisowa ni odiochieng' ma kawuono intiere kanye Migori kono. Ang'e ni odiochieng' ma kawuono Migori luwonwa chenro motudore kod odiochieng' mar pi kata World Water Day. Bende ang' gibedo kinyisa kanyo ni intiere gi kanye. Kata kamano inyisa ni wantiere kod ng'ikruok matin e yor tudruok kod George Juma ka intiere county ma Migori. Wadhi mbele kod twak matin kapok wadhi e counties magwa. Winj ane ni jofwambo magwa to wacho ang'o. Dache, nitiere gima idwa medo? Kapok awuoyo e wach mar AI tiyo godo e health sector, nyaka wang'e ni wan gi AI kidienje adi. Gi sani ang'e ni wan gi AI kidienje adek. Magin mane gi mane gi mane? Wan gi weak AI, wan gi general AI, gi super AI. Koro weak AI, ma AI manyalo timo mana gimoro achiel kende molose ni otim. Kaka awach ni autocorrect. I-type ni idwa ndiko ni Sharon and then SR and then otieko ni mano. And then kwabiro e general AI, otimo gima gik mopogore opogore minyise ni otim. Inyise ni tim ma otim, inyise ni tim ma otim, inyise ni tim ma otim. And then wan gi super AI manyalo timo gimoro amora kamano. Koro kwadhi e sector mar thieth, AI nyalo konyowa e loso yedhe, AI nyalo konyowa e chiwo thieth. Kwadhi kata e sector mar omenda, AI nyalo konyowa e detect jokuoe ma inyalo yudo ni ng'ato omonjo account mar ng'ato to AI cha dhi konyowa mapiyo piyo mondo wageng' macha. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya. Korka kori Juliet, nyaka sani paro ni AI nyalo konyo pod ne sectors moko nade ahinya ahinya to e anyuola marwa mar mondo mi okonywa e yor dongruok. Kata obedo ni ponono luoro nitiere ni onyalo mayo jomoko tije, to ere kaka onyalo konyo generally e yor dongruok e anyuola mar mondo mi kik wawach ni yawa gini nobiro to koro hinyowa, ere kaka onyalo konyowa? Kaka AI nyalo konyo e yor dongruok, kwang'iyo adier, ber gimomiyo nobiro en mana ni mondo o help boost development. To koro kwadhi e sector mar awach ni wachak gi sector mar law, kwang'iyo farms, kaka ere kaka farms gitiyo to operate. Iyudo ni gikonyo in generation of data, kasto miyo tich bedo mayot. Nikech ing'e ni e sector mar law, idwa generate bulk of data and everything, too much research, gik makamago. Koro ineno ko okonyo. Kasto gimoro kendo nitie nini AI on issues to do with mediation and arbitration. Mano koro ing'e ni konyo on terms of negotiation and everything. Ere kaka idhi produce the research mondo mi odhi o help in terms of negotiating. Kasto kwadok e sector mar industry and everything, waneno ni AI nyalo konyo. Yes, onyalo replace some of the jobs mag jomoko to, but not all, but some to onyalo replace. To through that replacement ema onyalo konyo to improve job efficiency. Nikech kaka for example kata kwadok e sector mar pur, kwa there can Aya, be mak na mana paro no kanyo gi sector mar pur. Kanyo miro bedo kinyiswa ni ponono ere kaka onyalo bero sector mar pur. Adwa ni wadhi e county ma Migori, nyisa ni waseloso tudruok kod jafwambo marwa George Juma ka intiere e county ma Migori. George Juma oyawre ka intiere e county ma Migori, ichiew nade to odiochieng' ma kawuono intiere kanye Migori kono? To ang'o miluwonwa George Juma? Erokamano Migori, wachiewo makare kabende nyaka sama wuoyi wantie gwego mag Olasi. Olasi nitiere sab kweno ma Nyatike wuod no mar Kaler, kama bende ma Migori chieng' mar obago nyasi no mar odiochieng' no mar pi e piny mangima. Kabende gweng' mar Kaler kata gweng' mar Olasi en achiel kuom bende osebedo kod nok mar pi, midhiero mag pi. E kinde mane wabiro kwa biro gwenge mag Olasi, warado kod ji mathoth matiyo kod punde ka oting'o kubni magiomo wuoth, ma bende koro en ranyisi ni Pi pod oganda mathoth ok osebedo ka yudo pi e yono mar kare. Kata kamano aneno ka be nitie chenro mag pi mopogore opogore bende nyaka sani koro dhi nyime. Ka nyaka kama wantie kae, kang'iyo batha aneno ka nitie chenro mar pi mabende nyaka sani koro dhi nyime. Manyiso ni mago achiel kuom okenge mikawo kod piny owacho mar tieko nok mar pi e kaunti ma Migori. Adwa ni mondo koro awuo kod achiel kuom jopiny mar ng'e ni nyaka sama wen kaka japiny. Kubni manarado go kata punde manarado ka, mati e yo ma giyudo godo pi ka gidhi manyo pi, to giyudo pi ni kanye? To pigni be oler, koso en mano bende nyaka sani koro keto ngimagi kama rach. Achiel achiel mondo koro ichori kama chiegni mondo awuo kodi mokwongo. King'iyo kacha cha, adwa ni ikwong iyangna gi nyingi to ikwa ni to ijadak maka, iyudo pi kanye? An awema. Gi nyinga en Dismas Ndiwo Dhoch. An ja Kaler ka, Olase ka. Machielo. In kaka jadak makani, sama nabiro aneno ka ji tiyo gi punde kuonde ma samoro piny nyabet mabor, in iyudo pi kanye? To pigni be oler? Pi wayudo e yo matek to nikech piwani en pi manokuny 52 nyaka sani nyo okethore. Nyo okethore ma koro nyo ok wanyal tiyo kode. Koro kaka ineno ji sombo pi ka gi punde ni, mano pigni waome mabor sana nikop ok en pi mwanyalo tiyo godo. Koro en kine ti kode to dhiang' ema omodhe. Koro sani waneno ka county government temo matek mondo mi watimre nade mondo mi wayud pi koluwore o governor marwa gi MC marwa gisekedo matek mondo mi koro wayud pi maler ma ji nyalo modho. Macha koro dhok koro dong' omodhi. Uwuotho ndama maromo nade to un sama dhok modhe, umbu modhe amodha gi dhok koso nitiere kaka kumwome maru maler mutiyo godo? Ang' nwatim nade? To nikech ka koro en pi, kata in sani gik inwang' ka oro rieny kama, mabete mancha wachiko be koro pigi orumo, onge. Koro ang' nwanamodhe amodha gi dhok but wakomo tuo e iwa. Nikop wamodho lach dhok to wamodho wuoch dhok. Koro chuno ni nyaka to wamodhe amodha. Uneno ka piny owacho oseketo okenge makare mar tieko nok mar pi e kor gweng' kata gin okenge mage muneno moseketi? Jatelo piny owacho mar county government oseketo okang' maber to nikech sani koro gidwa ni giketnwa pi ka. Skul kocha be gidwa ni giterie pi. Koro waneno ni ka lokruok mar county government ma karwa ka dhi bedo maber to nikech koro pi dhi bedo ka nitiere. Erokamano paro machielo mana tieko kodi maber. MC adwa ni mondo ichungi kar ka. An gi MCA ma gweng'ni ma Kaler Ward, Thomas Akungo. Joma wawuoyo kata jopiny waneno ka pod ji tiyo kod punda e omo pi. Nyiso ni samoro pod nitie midhiero mar pi. In mirito ward ni, wan gi midhiero mar pi ka koso wasetieke? Wan gi midhiero mar pi mapok orumo nyaka sani. To aparo ni kaka wadhi mbele sani waneno ka dwaro mondo waket pi obed machiegni gi ji. Watemo mondo wabed gi yewni mondo wawene dhok kasto wabed gi boreholes ma waneno ka county government ma Migori temo mondo okelwa machiegni. Sani wakunyo pi, okuny pi e Lasika, wan gi pi e saket moro ma Nyaprosony bende. Dho pod wagombo mondo pi ochop machiegni gi ji mondo giyud pi ma ginyalo modho e yo makare. Isebedo MCA ma koro tamni mar ariyo. Ok ang'eyo ni niyudo ka chenro mag pi chalo nade. Ang'o misetimo ahinya e kelo pi to gin pige mage ma sani konyo oganda? An kaka MCA kana chako tiyo ward ka, wasekunyo pi, waseloso yawo molasini, obedo renovated, koro sani obedo otiyo maber, ji yudo pi makare. Waloso yawo moro kendo Nyamache, ma sani nigi pi ma ji nyalo tiyo godo. Waloso yawo ma Sagenya ma nigi pi. Waloso yawo bende Ochuna. Waseloso ang'wen ma sani nitie. Kopogore gi mano, watemo loso yewni be matindo tindo mabedo machiegni gi mier ma ji tiyo godo kar dhok gi bende moko mag irrigation. Pi mar modho be watemo mondo wa improve mondo ji oae pi mag aore gi mag yawo gi. Waseloso Nyamache borehole nigi pi. Waseloso Kanga Onditi borehole nigi pi. Waseloso circuit mar Nyaprosony moting'o pi ma Ochuna madhi nyaka Nyamitha man gi pi bende te. Koro wagombo timo mondo moko omed kendo. Gi sani county government okunyo pi Olasi ka tok ni kuma nitiere kar ka sani ni. Ma pigno bende volume ne ni malo madhi serve Olasi, Olasi secondary school, ma serve Olasi center gi mier maluwore kanyo bende. Mondo mi koro joyud pi mag borehole maler ma koro wuogi e riwo pi gi chiaye. Kawei, budget moket ne pi ok ang'e ne be oromo manyalo chopo leku mar yudo pi maler ka, kata ang'o monego tim manyalo tieko nok mar pi ni ahinya? Budget mar pi pod ok oromo mondo omiwa pi kaka dwarore. Mwagombo mana ni ka pesa nyalo yudore to omed ket better more allocation e pi. Gi sani wang'e ni Budget yenyewe ni constraints mang'eny nikech demand ni malo gi other sectors also. But mwan godo sani momiwa the little momiwano waneno ka the county government otiyo kode mondo tem pogo godo pige mang'eny e kor gweng' ei Kaler ka. To dwa gombo ni ka de inyalo med moko matin to ne nyalo konyo ji e yo makare. Erokamano kuom wach maler kamano atieko. Kinyalo winjo mano jatelo ma ochung' ne ward ni mar Kaler. Kata kamano kapok atieko dakika achiel kendo ayudo apisa mowuok e migawo no mar pi, adwa ni mondo atiek kode mapiyo piyo. Chori gi kamoro ka, dakika achiel. Kichako gi nyingi king'iyo kacha cha, iwinjo ka gima oganda mathoth osebedo ywago nok mar pi, to ahinya e gwenge mag Kaler. Kichakonwa gi nyingi, chenro mane ma untiere godo e chwalo pi e gwenge machal kaka Nyatike ma gwenge motwo? An iluonga ni Juliet Adhiambo, an e director mar pi e county ma Migori. E ward ma Kalerni, wan gi various projects ma wasetimo, to MCA ose wachogi ka. Koro currently kama waneni, nitiere borehole ma osebedo drilled ka next to the Olasi Dam. So borehole ni dhi keyo pi e area ma Kaler kae. Odhi medo support pi ma itero Olasi Secondary School, obo serve Olasi Primary School, obo serve the dispensary, obo serve additional 300 households. Be obo chopo nyaka e chiro ma Olasi ni. Koro gwenge ma Kaler ka, joma ni ka bo benefit a lot from pi mitimo miloso kani. E kinde mar higa achiel kata jaka jatelo manyien chakre kata kochak higni 10 mokalo, usechopo kuom ji atamalo maromo nade manyalo yudo pi maler e bombe kaachiel kod kor gwenge? E Migori County at the moment wasechopo around 54% access to water. About 54% of population nyalo access pi sani. Kane wan e last dispensation ne wan at around 44%. So wasebedo gi growth mang'eny and urban centers kata towns ma Migori ng'eny gi sani yudo pi. Erokamano kuom lipot machal kamano, atieko kod erokamano ahinya. Kinyalo winjo mano director mar wechego mag pi e county ma Migori ka bende olero ni gisego okang' maduong' kowuok e atamalo 44 nyaka atamalo 54. Mano ni koro oganda koyudo pi. Kata mana gwenge gi kod oganda pod ywak ni pi ok giyud mayot. Ka bende dwaro margi en ni koro omed jiwo chenro mag chiwo pi. To ahinya e kor gwenge kaka mag Nyatik, gwenge bende thothne osebedo ga ka otuo mondo gibed kod yot mar yudo pi mok ni giwuotho ndamo mabor kaka sani moko kuomgi koro pod wuotho kendo pige moko kuomgi koro tiyo godo gi mago bende koro ok ler. Pod wago tach kae e nyasi machal koda ma bende koro igeno ni dhi chako odiochieng' dhi chako e kinde machuok mabiro mar ng'iyo ni to ber mane jogweng' dhi yudo to jogweng' bende nitie kod ting' mane e rito kata pigo bende nyaka sani koro ilosnegi kod piny owacho. Ahinya George Juma kowuok e kaunti ma Migori. Wawinjo kanyo kaka jo Migori oloso ahinya ahinya kotudore kod midhiero mamoko kuom gi kale mar mondo mi giyud pi. Kaluwore ni odiochieng' ma kawuono en odiochieng' pi, bende ang'e ni luonwa nyasi ma kamago. Jotelo mang' chop kuro ang'iswa ni ponono gin ang'o ma gibiro bedo ka giwacho mar mondo mi jo Olasi mayudore Nyatike e kaunti ma Migori oyudo pi maler kinde duto. Erokamano ahinya, med mana luonwa chenro ma kamano. Nyakwara Ramogi Ajwang', pod wantiere twak kae kod rowere. Pod watwak kotudore kod weche mag lony manyasani, mano mar artificial intelligence kata AI. Juliet, nang'adi e kinde mane itemo wacho kaka ponono AI nyalo konyo ahinya ahinya to e sekta mar pur? AI en adier nonyalo konyo e sekta mar pur nikech kwang'iyo koro kolure gi nini mwawinjo ka jogo wacho gin gi shida mar pi ting'e ni AI nyalo konyo e prediction under weather prediction nikech onyalo through that emonyalo nyisogi ni okang' period ma kamae chakre dweni nyaka dweni wanyalo bet wanyalo experience koth marom kamae kasto dweni nyaka dweni chieng' nyalo bet koro ing'e ni mano ema koro mano ema nyisowa niya ni ka dweni nyaka dweni koro konyo jopur koro jopur ng'e niya onego bed ni wachako pur are dwe ma kamae mondo mi wayud koth nikech sani jogo wacho ni gin gi shida nikech chieng' rieny pi onge kuma giome pi bende en mabor tiyudo ni gik ma gitiyo godo bende omo pi mano be pose challenge ne gi gin giwegi koro wayudo ni kata kwang'iyo one of the countries ma wanyalo implement kuomgi kwang'iyo America osetiyo sana gi AI on sector mar jopur nikech AI be we have the soil monitoring ma AI ma detect the nini topography mar lono nikech sama oseng'iyo to ng'e maber ni loni kae wanyalo pidho gima kamae nikech odhi to odhi detect through the machine, the machines and everything ni kama kamae wanyalo puro to kama kamae ok wanyal puro nikech en adier nitie kuonde ma kata kwachako ni wada puro to ok dhi nyago gimoro, gigo dhi wang' awang'a. Koro ing'e ni mano konyo. Koro gin ging'e niya, kae ok wanyal pur ka wanyalo chungo industry. Loni ber, wanyalo timo pur. Koro ing'e ni mano konyo jopur nikech ok gidhi asara. Nikech jopur ng'e ni gin wacho ni ah, dwe ma kamae koth nyalo chwe wachak puro. To ni dwe no en mar chieng'. Koro mano nyalo konyogi e sekta mar pur kendo yudo nini, yudo nini maber, the produce to ka nini osenyak. Iwacho kanyo makare ahinya. Dwa ni wadhi e kaunti ma Kisii kaluwore ni jatend duond bura mano mar DAPK kaachiel kod jatend duond bura mano mar Wiper Kalonzo Musyoka kaachiel kod Eugene Wamalwa mar DAPK gi sani giloso. Wawinjane kaka Eugene Wamalwa loso e kinde ma gintiere e kaunti ma Kisii eka waduog wadhi mbele kod twak. We want to thank our brothers in ODM. We had already obtained orders stopping the privatization because of the bad law passed by this parliament. And it's not the only law. The other bad law is the Finance Act. How can members of parliament, particularly from Mount Kenya, start saying they did not know what they passed in parliament? That they did not know about avocado? Aya, wagoyo mos kanyo ahinya, wabedo kod ng'ikruok matin. Pod waduoge twak kae. Mano jatend duond bura mar DAPK Eugene Wamalwa mane loso ka entiere e kaunti ma Kisii. Wach ma kamano iluwonwa kod jofwambo magwa mantiere e kaunti ma Kisii kendo wabiro bedo kwamenyo ni matut e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Morgan, in korka kori, iparo ni ponono kopogore kata kod weche mag somo, ere kaka AI ni e sectors mamoko, kata kaka in iparo ni sector mane ma AI nyalo konyo kata nyalo ketho? Erokamano. An kaka Morgan, anyalo wacho ni AI konyo e sectors mopogre opogre. Kaka mage ponono? Kaka kowacho weche mag pur, japur nyalo yudo market mayot kotiyo kod AI. Joma tiyo e different sectors, joma tiyo e company, ginyalo yudo data from AI e yo mayot. Kaka nyaminwa nosewacho, kata loso posters, oketo tich obedo mayot. Health sector, kaka osiepa cha nowacho ni daktari nyalo yudo solution. Koro koka an aneno ni AI wonyalo tiyo kode maber e nyayo dongruok. To kanyalo wacho gima osiepa cha nowacho, ka wati kod AI maber, sama wapuonjre wan kaka jopuonjre mbele kucha ok odhi bedo gi challenge moro amora nikech ka AI omiyi solution tikia ni itim ang'o. Emomiyo ber ahero sana sirikal kakelo CBC mondo wo get away from theory, wachak timo gik moko practically mondo kata ka AI nyisa gimoro to anyalo fwenyo ni gima AI nyisa ni en miriambo. Koro ka watiyo kod AI maber sama wasomo mbele kocha onge chandruok moro amora mwanyalo bedo go, but odhi keto tich moro amora bedonwa mayot in every sector. Erokamano. Adwa nasoma ni moko kuom ote ma joneno magwa bende chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono, mano moriwo nambawa mar 2 3 6 0 0 kaachiel kod Facebook kama wantiere live okinyi ma kawuono. Ote ma kamago abiro bedo kasomogi achiel kachiel. Oimba Abade wacho ni AI ni nyalo kelo ber kata rach kaluwore gi ng'ama tiyo kode, kaka otiyo kode. Inyalo tiyo gi AI e timo nonro kaka japuonjre to ok ni i copy paste. Wuod Jakom Ougo wacho ni mos na wuod Uriri no e yor somo AI ok ber to nikech jopuonjre ok yude mayot ka gisewuok kuonde somo. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni mokwongo chiw rambirambi mara ne KU kod families mane owito johera maggi e masira mar apaya. Aya, ero rambirambi ochopo kanyo. Technology to ber, nyaka wa embrace technology kata bed ni obiro kod a few challenges mabe wabiro mana overcome. Odhi mbele kowacho ni sani kata American scientist noduogo e robot technology miluongo ni drone. Drone sani miyo America limit numbers of their soldiers in the battleground. An Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye, Kanyada East. Janeno wacho ni AI may encourage cosmetic students and denies the learners experience. The human brain capacity will be underutilized and, in prone to ab and is prone to abuse. Kennedy Morris bende wacho ni mano to ere kaka othiro dongruok. AI keto tich bedo mayot moloyo. Aya, AJ Johnson William bende wacho ni no, actually AI is the best key to build dongruok. AI is the future of humanity. Ruth Nyathi Ochieng bende wacho ni anto aneno ka gini ber. Ji ema tiyo kode marach. Sani wich opong' ma ka ok imanyo booster to wich nyalo papni. Lakini tiyo gi AI ok nyis ni ng'ato fuwo. Gima ni kuongo somo kithin ok rum ga e wich. Kuom ranyisi, nyathi ma opuonj gi okuyu biro ng'eyo ni 3 iluongo ni 3, koro kata ipuonje kaka jaluo ni iluonge ni 3 to ok obi yie. Awinjou ka an umoja. Mano pach Ruth Nyathi Ochieng'. Aya, med mana chwalo ote magi okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' wabobedo ka wasomogi achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak marwa. Paro duto warwako nyaka Ramogi Ajwang' kata in miluwowa achiel kachiel inyalo medo chwalonwa ote magi, wabiro bedo kwasomogi achiel kachiel e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Bende aneno kwadong' kod dakika matin kende to watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Kwadhi mbele kod twak okinyi ma kawuono, e kinde mabiro mbele, Sizel, in bende pok inyisowa kuonde ma kata kuonde mamoko ma po nono AI inyalo ti godo e yo makare, to in korka kori ineno ka obiro bedo ka ohinyo sekta ma kamano koso obiro bedo ka oting'o malo sekta ma kama? Okay, AI mana kaka wasewacho wate to ber, to kaka watiyo kode ema bro matter. Nikech apart from e sombwa koni, AI be wanyalo tiyogo kata e apaya. Of late useneno ka nitie accidents mang'eny matimore e yorewa. Koro magi is one of the ways ma wanyalo tiyo gi AI, in that wanyalo, we can use AI e detect ka accident moro, the possibilities mag accident. Nitie kaka wanyalo detect ka watiyo gi AIs gi. AIs be wanyalo tiyo kodgi e boda boda wagi. Kaka Uganda. Uganda be sani o incorporate tiyo gi AI. Ing'e ni Uganda boda boda ng'eny ga sana. In fact gin ga gi traffic mang'eny mar boda boda. Koro ginyalo tiyo gi AI no in monitoring the traffic and controlling the traffic. Koro mano achiel kuom tich mar AI e ndara. AI be nyalo konyowa e sector mar entertainment. An kaka jathum, I'm also an artist, awerga. Tinde inyalo timo collabo kata gi Beyonce. To in Kenya ka. To in Kenya ka. So these are some of the benefits mag AI. Itime yo machalo nade? Collabo no utime yo machalo nade? Nitie a system moro makelo duond Beyonce. Koro inyalo wer, iketo ne lyrics kaka idwa ni ower, kasto imbi indiko magi. Koro the output bro bedo ni en collabo mar ji ariyo. Koro ineno mano yot kar manyo Beyonce, imanyri gi managers mang'eny. Wacho kata ni ober to onyalo wuondowa. Kaka jathum, en Kenya kae Beyonce ni kosa. Matiende ni mano wuondowa. Owuondowa ni ogo collabo gi Beyonce, but in the real sense, owuondowa ni ogo collabo gi Beyonce, but in the real Ing'isa ni mic ni no chal ni nitiere kod ng'ikruok matin, inyalo mana lose, ng'i ane koyawe maber mar mondo mi ilernwa point no maber. Okay. Nowacho ni kaka en jathum, owacho ni onyalo tiyo gi AI mondo ogo collabo gi Beyonce. Beyonce ni oko kocha, en Kenya ka. Oda wuondowa ni ogo thum kode, but AI emotimore nade? AI emower. Yeah. Alafu kiwacho e sekta mar wuoth, AI nyalo konyo, nitiere geche ma gin automatic. Onyalo nyisi ni slow down, o slow down kende. Koro mano be kaka AI nyalo konyo e sekta mar wuoth. Lakini jothum kik wuondwa. We jathum oduok mondo. Ne pok atieko. Koro, you know, ober to kendo rach nikech Ere tiende athagra manyo managers mag Beyonce to an adwaro mana collabo. It saves Collabo time. achiel, it saves time. Eh? So ober to kendo rach. Ayo, isewacho Yeah. berne Yeah, but to kanyo to rachne. aneno ok orach e sector no nikech kata sani nitie there's a type of AI ma inyalo dhi kidwaro a song, it can help you generate that. Yeah, koro ineno like it's bring about efficiency. Kata e on that, lyrics yeah. tinde ndiko lyrics tinde yot, rhyming tinde yot nikech iketo aketa the idea ma in godo cha. Kata Chat GPT tinde ndiko wer, ji ondiko wende ma mit sana gi Chat GPT, so en mana kaka itiyo kode. The other way ma wanyalo tiyo gi chat, not Chat GPT but AI in general, en e sector mar marina. Nitie joma conserve ga this wildlife, eh? Koro gik moko kaka whales, whale gi dholuo iluongo nang'o? Wachacha Whales, ni whale. dolphins, yeah, ma they are at risk, eh? Koro AI gi nyalo konyo monitoring the risks ma ginyalo bedo godo, kendo ginyalo konyo the scientists ka monitor gi kendo protecting them from harm ma jopinywa nyalo temo keto kuomgi, nikech they're not harmful after all. Onge whale manyalo chamo dhano, but wan ka waromo kodgi iparo mana ni igoye, inege. So mano be one of the ways ma AI nyalo konyowa e sector mar conservation of wildlife. Yes. Leo, nitiere gima idwa wacho? Nada wacho e sector mar apaya kata sector mar wuoth. Wacho maber ni AI nyalo konyowa e kinde ma wanyalo control traffic mayom kwatiyo gi AI. Alafu sani nitie geche mawuok manyien, the hybrid vehicles gin gi sensors ma ka emergency dwa timore tibiro yudo ka airbag samoro wuok mondo okel safety mag mag jowuoth. E sector mar agriculture kata e sector mar pur, ibiro yudo ka AI nyalo konyo researchers mondo gi research ka koro gweng' mono wawinjo ma koro oro makono. Wanyalo research mondo wabi gi kothe moko manyalo timo maber e gwenge machal kamago. Sector mar pi, Joyce, en adier ni pi en still remain a challenge e gwengewa, ok buore ka gwengewa kochacha. Kaka Kisumo, yo mar Nyakach, nyaka Nyakach East, Nyakach West, otuo kabisa. Mano miyo Joyce yiena mondo apuo kabisa migawo moro miluongo ni Living Water International. Gitimo tich maber ka gikunyo ne oganda pi kendo gipuonjo kaka ginyalo tiyo gi pi. E sector mar health, Joyce, wan gi, sani nitie robots moko mosa keti ma robot osebedo automated, robot nyalo timo operation e osiptal. Tibiro yudo ni human is to error. Ibiro yudo ka daktari moro notimo ne ng'ato operation to wiye owil gi sandan e intestine, to robot koro gin very accurate. Koro gigi konyo kwatiyo kodgi e yo makare. Wacho kanyo Joyce, makare. Kanyalo wuoyo e weche ariyo ma wadwa wacho e wach mar thieth kaka AI konyo kocha gi kaka nyaminwa nowacho ni AI konyo e entertainment sector. Anyalo wacho mana rachgi. E entertainment sector wadhi yudo ka creativity dok piny. Creativity mar jothum, creativity mar jo graphics and design, creativity margi dok piny nikech ka AI nyalo ndiko ni thum, AI nyalo ndiko ni thum ma AI wer ma AI, koro in idong' ni produce thum tiketo nyingi kanyo ni Sizel owero Produced thum by. Yeah, produced by Sizel. To kara AI Kare ema onge gimotimo, AI ema produce. Koro AI miyo creativity wa dok piny ka wang'iyo e sector mar entertainment. Alafu kidhi e sector mar thieth, nowacho ni AI nyalo timo operation and it's very accurate. Wanyalo wacho ni omiyo tije dok piny nikech ka awach ni, for example, Kenyatta Hospital nigi AI matimo operation, katieko mbalariany asomo tijno, kadhi manyo tich kacha ok abi yudo tich nikech already AI nitiere kacha matimo operation and it's very accurate moinga. Koro wayudo ka job opportunities dok piny. Kanyo kwang'iyo e sector mar thieth, kaka iwacho ni koro timo operation to nini, AI e sector mar thieth ok nyal kawo kar dakteche nikech seche moko inyalo yudo ni nitie operations matimre ga to dakteche nitie kanyo to monitor, nikech nitie some of the things ma nyaka gi undertake there. Koro ineno ni seche moko there are just some the delicate parts. in human body that cannot be, operations cannot be so efficient koti gi dhano. So you know, like for example, if you are to perform surgery ma, you know, the nerves ang'o giri go dhi bedo involved. Definitely mashinde moko ma dhi konyi to help piercing nini, and then it's going to be so accurate nikech it's just en gimoro machalo sindan manini to ma ok ni nyal perform that, but still ok onyal kaw the place of the doctors. I But know. all the, doctors are there. Gintie kanyo mondo mi gimonitor. Nikech kata sani kwang'iyo mine ma nyuol gi CS sani, do ing'e ni kane owuok ji nowacho ni oh, gino dhi kawo kar dakteche and everything, to but sani iyudo ni kaka nobiro, it was just, it gave just the guide on how to do it and everything, and then the efficiency of it. Okay, gima Aneno temo ka wacho en niya Sharon Mondi, aneno ka pa Valentine gi Morgan bende koro wach elo but tiek Mondi. Ah, ah, okay. Nadwa wacho ni Morgan, not Morgan, but Juliet. Juliet. Juliet no wacho ni ok odhi kawo kar dakteche. Yes, ok odhi kawo kar dakteche dichiel kamano. Gima dhi timre niya, ka dakteche gi nowinjo bed ni gibed 5, to osekel AI 2. Dakteche kargi koro dhi dong' 3. Ok ni gidhi wuok awuoka dichiel kamano. Yeah. Valentine. Just to echo what Leo said, nowacho ni they can improve efficiency. Kendo ahero choice of words kaka notiyo, kaka nogologi. They can improve efficiency. Ok ginyal replace. Manyiso ni kama timo, kama dhano doko daktari, robot koro nyalo tinjo. Ok ni koro gi replace, they just improve efficiency. And then another thing, AI konyo kata mana e track, inyalo ng'ato nyalo track mtoke kama nitiere, onyalo locate godo place ma gache nitiere. Koro aparo ni magi is one of the things ma AI konyowa godo. Ing'e ni ka job loss kanyo to adieri. Nikech tinde kata e service industry, idhi e restaurants. Nitie restaurants moko ma ok waiter kumoro. Ineno ka robot okelo ni juice. Juice okel gi robot maringo. Koro mano mean that nitie ng'ato mo matije osekethore kanyo. So we can't deny ni gigi ok kel job loss. Tije to bro rumo ne jomoko, but yeah, but wanyalo tiyo kodgi still to increase that efficiency. Koro what we can do is to get knowledgeable about AIs gi, nikech nitie AI be kelo jobs, ha? Nikech nitie jobs minyalo yudo ka in gi knowledge mar AI. For you to monitor AIs gi, dong nyaka ing'e knowledge about it. Koro wa advance wan be wadhi wasom about more about robotics gi, more about AIs gi, so that ka tiji kaka waiter orumo to ing'eyo operate robot, dong mano iyudo tich. Yeah. Inya ndiki kaka robot operator koro. Morgan, in korka kori. An korka kora, agombo nawach kamae. Wadak in a e piny ma change each and every time. To piny osebedo ka change pile ka pile. To an kaka ang'eyo, onge technology moro amora ma biro replace human being. Tije yes bro dok piny, but they will create other job opportunity as others lose. Nikech for example, chon ne onge simu. Barua nindiko from one point to, and nitie joma ne timo that one. Koro job opportunities nobedo lost, but it again created job opportunities. Koro anyalo wacho ni onge technology ma bro replace human being. As ji bro wito tich, jomoko bro yudo tich. Erokamano. Obedo abeda cycle ma ponono ng'ani weyo to ng'ani machielo yudo kaluwore kod lony ma ng'ato bende nitiere godo. Alafu be nikech gin gik ma expensive, ok ginyal biro abira dichiel and then they sweep away tije mag ji dichiel kamano. Koro kaka for example ni tich mar bedo waiter, AI en expensive. Koro ng'ato kose you build your restaurant, ida ndiko jotije, AI is also expensive. So in as much as ni inyalo keto two or three AIs, pod nyaka i-employ dhano. Nikech ok en gima inyalo nyiewo dichiel. Yeah. Adwa nasoma ne moko kuom ote kendo ma joneno magwa pod imedo chwalo no okinyi ma kawuono kapok akawo pachu mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Aneno kwa dong' kod dakika matin kende. Onyango Vincent wacho ni mae Vin Konyango Janyabola nyakwar ja Sirimo. Professional welder up to owacho ni TIG, TIG welder. AI will ease the work and will reduce the workload since it is automated. Pablo Graphics wacho ni AI kende manyalo konyowa in avoiding terrorist threats. Wacho ni any impact manyalo monjo jopiny kata kendo in advert be okonyo. Ok ochuno ni ati gi duonda mar lombo ji to AI nigi duol makare. Koro an gi pacha, AI is the best and we'll all need to embrace it. An Owende bende wacho ni AI ber but ng'ato owinjo ti kode e yo mok duok paro mare chien nikech onyalo keti mofuwo kokitiyo kode maber to ok ibi nyalo kata solve a simple things. Ibiro bedo mana gi parruok ni maybe you are wrong kata ka incorrect. Koro chuni ni nyaka i confirm. Jopuonjre mano jopuonjre Kisii University wacho ni AI osekonya makadhi e penj. Ka penja ni odhi konya to duoka ni adhi bet kodi nyaka Odhi mbele kowacho kanyo to adier i exam room osekonya mang'eny kendo adhi graduate higani. Mano japuonjre Kisii University. Wacho ni en AI ne makonye nyise ni odhi bedo kode nyaka giko ka gidonjo e exam room kacha. Aya, awuoro joma tiyo gi AI nyaka exam room. Nyaka Ramogi Ajwang' med chwalo ote magi, wabiro bedo kwasomo gi achiel kachiel kwadhi mbele koda twak mar okinyi ma kawuono. Kata kamano inyisa ni wadong' kae kod thuolo matin to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Achak kodi Sharon Dache. Kwatieko twak mar okinyi ma kawuono, wachni mogik kotudore koda lony manyasani mano mar artificial intelligence. Wachna mogik anyalo wacho ni nikech artificial intelligence gin gik molos gi dhano, to dhano bende ema tiyo kodgi, wati kodgi e yore makare manyalo konyowa. Ya, wan kaka jopuonjre wati kodgi e yo maber, tim research ni e yo maber. Awinjo ka ng'ato wacho kanyo ni en AI bedo kode chakruok nyaka giko e penj. Koro owinjo ti atiya kode e yo mariek. Onyalo keti mofuwo in a way and then bende onyalo keti lazy. Koro wati atiya kodgi e yo mariek mondo gikonywa. Kamano. Erokamano ahinya. Valentine Owira, wachni mogik kwatieko. An damed mana nyiso jok mawinjo okinyi sani, AI ber, but depends ni tiyo kode maromo nade. Over reliance nyalo ketho gini. I rely e AI makata gimoro amora ok inyal paro. Koro in as much as ni wa embrace, but onego wa limit. Nitie moko bende you just give yourself time to think. Nitie moko minyalo inyalo work out kendi. Don't have to involve any other person. Katieko akia ni anyalo oro wach mar mos. Inyalo chwalo mos kaluwore ni ya Mombasa te Kilifi Yes. kibiro e twak okinyi ma kawuono. Yes. Agombo nyiso agombo oro mos na makende ne jopwani. Osiepena mano jiwa ni dhiyo. Nyasaye otelona chopo maber, joka Nyamkago jo Uriri. Nyasaye omed telonagi. We are in a period of elections. Walamono kwayo mana hawi maber, Nyasaye biro telonwa. To moloyo ok da wiya wil mok agone father na erokamano mano supporter. Madhe, mano Michael Okinyi gi madhena Alice Okinyi kod Stephen Owira. Amedo gonegi erokamano. To mogik, principal na japuonj na manokonya ochudo na nono machopo e mbalariany. Mano Mr. Tom Achila. Best regards. Erokamano. Erokamano ahinya. Ageno ni giluwo chenro achiel kachiel kendo gipokea salamu mabende ichwalo negi okinyi ma kawuono. Sizel, wachni mogik. Oh, erokamano Joyce kuom thuolo ma kawuono. AI ber to mana kaka ne wasewacho ni depends kaka itiyo kode ema biro determine, you know. It's here to stay kendo ok wanyal deny that fact. To bende the future is AI. Gimoro amora ma wabro timo bro bedo mana AI generated. Koro wati kode maber to help us advance wan kaka dhano. Lakini wapar ni Nyasaye nochweyowa in a special way. To onge gima nyalo replace that intelligence mar dhano. So kik ubed threatened kata jower. Kik ubed threatened ni koro creativity nu will be, you know, Bro rumo kata bro pungua. No. Pod inyalo tiyo gi AI to increase or advance level mar creativity ni no. To kata e sector mamoko be wanyalo tiyo gi AI ni maber for efficiency kaka jowetena nosewacho. So it is good, but how we use it ema matter. Yeah. Erokamano ahinya. Yeah. Leo, wach mogik. Wachna mogik adwa kwayo jo Kenya kod jo mora ma idwa e field moro mar tich ni wadhiuru gi trend. Kik warit waneno ka change osebiro, kik wadhiuru gi change to kirito marach to change biro change. So as environmentalist AI pose na challenge achiel miluongo ni e-waste. Magi electronics and electrical waste. Kata king'iyo simbi iloso gi gik moko machal ka lithium, they are very radioactive. Koro adwa kwayo sirikal mar county nikech ing'e ni environment is devolved. Sirikal mar county gi mar national government ni wabeduru gi good mechanism mondo wa handle go e-waste gi nikech ginyalo kelo health threat ne oganda mobet. Kachwalo mos Joyce, adwa chwalo mos ne anyuonda iluongo gi ni Jokandhoga. An gi uncles ariyo, Uncle Henry Owando, Uncle Bakinto Owando, an gi weyena adek, an gi Pamela Ongogo, an gi Esther Obunga, kendo an gi Mary Obonyo. Magi wedena mahero sana kendo an ka nikech an ka nikech gin. Erokamano kabisa. Erokamano ahinya. Juliet, wachni mogik. Wachna mogik, anyalo mana wacho ni kaka ji osewacho, AI nigi berne to kendo en gi rachne. Koro gimonego watim ni korka berne ni, ere kaka wamedo gero berne ni, to korka rachne ni, ang'o mwadhi timo kaka dhano, en gima ne mwatimo, nikech ok wanyal wacho ni en gi rach to waling' aling'a. En okang' mane mwakawo mondo mi wachiw paro mondo mi wagol rachne ni, to korka ber en ang'o paro mane mwagolo mondo mi wamed gere, nikech AI to wan godo kae, it's here to stay and onge gima wadhi timo, ok wanyal gole, en gima already osebet. Mana kaka nyawadwa nowacho ni yes, jomoko dhi ketho tije to but odhi create, odhi kelo opportunity for other jobs. It's en gima like a cycle, gima luore. Koro mane manyalo wacho to but ere kaka ere gima watimo mondo mi wamed gero berne ni kata mondo mi wamed gere mondo reach to that efficiency level. Kamano. Erokamano ahinya. Morgan, wachni mogik. Erokamano. Wachna mogik anyalo wacho ni we wan kaka oganda wa embrace AI kod technology moro amora mabiro. To AI pose a serious challenge e sector mar somo. Koro skundewa, jopuonjewa girang kaka ginyalo ti kod AI konyo nyithindo mondo osom e yo mayot but gitiegre e yo makare, nikech kaka iyudo ka japuonjre ma Kisii no kaka owache design mowache no ok okonye. Koro wanyalo konyo our students mondo ging'e kaka ginyalo ti gi AI e yo maber. Katieko, daher mondo aor mos ne mama na Consolata Nyango kanie dala mar Siaya, mama na Grace Agola waziri Siaya, gi baba na bende kanitie dala mar Siaya, gi students gosiepena duto, Shadwick kagin gi Brian Ogalo, kod students te ma University of Nairobi. University of Nairobi wan e period mar election kendo wageno ni wadhi dhi maber e election period. Ero kamano. Ero uru kamano uduto. Wiyi owil chalo. Thuolo marwa ema dhi karumo mana mapiyo piyo e bwo nyiriri 30. Aya. Adwa moso mamana iluonge ni Marin Dache ka en Suba. Ang'e ni onena, agone erokamano en momiyo achopo nyaka kae. And then mogik adwa moso osiepena te. Nitiere osiepna achiel monyisa ni wiya kik wil kode, iluonge ni Kaka Oti Official. En jathum. Onyisa ni amose. Kaka Oti, ang'eyo ni otiyo gi AI. Kamano. Erokamano mana mapiyo piyo Cecil. Yeah, ambe kapok atieko, daher chwalo mosna ne dawa, ang'e ni owatch, nang'ise ka en Kasgunga Mbita dala. Also my mom ka ni Nairobi, Komarok Estate kanyo gi babawa gi watch ang'eyo. Erokamano uru. If not for you, de koro aonge ka. Yeah. Erokamano. Nyasaye omed gwedhou. Erokamano. Thuolo marwa emorumo okinyi ma kawuono. We asomane mana ote achiel kende. Mano mar Donsi Onoka ma bende ochwalonwa ote achiel paro maliw ahinya ma bende ochwalo okinyi ma kawuono. Ote ma kamano kaka inyalo sketnago mar mondo mi asome achiel kachiel mana mapiyo ka waloro twak marwa okinyi ma kawuono. Manyiso ni joneno magwa bende nenowa kuonde mopogore opogore ma gintiere odiochieng' ma kawuono. Donsi Onoka wacho kae ni AI ber, ber kendo sani. Wacho kae ni mokwongo programmers can generate code magitiyo godo for web development. Wacho ni mar ariyo, graphic designers nyalo tiyo kode to generate logos without designing from scratch. Also artwork and generating images. Wacho kae ni SEO specialist nyalo tiyo kode for generating keywords and generating good content for the keywords. Bloggers can use it to generate SEO optimized blogs. Wacho kae ni content writers the same, customer care services. Wacho kae ni AI is not taking our jobs, but it helps increase efficiency and spark creativity and fostering turnaround time. Paro maliw ahinya kanyo kowuok kuom Donsi Onoka. Nyaka Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka wachopo e giko mar twak marwa okinyi ma kawuono. Un bende agonu erokamano ahinya kuom yie mar mondo mi ubi watwak kotudore kod lony manyasani mano mar artificial intelligence. Wabiro gwelou kendo mar mondo mi wabed kod twak mamoko. Nyaka Ramogi Ajwang' gi kanye machopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.